Kapod wantie koda kawachno endo en ni koro jogo kuma ne ochiwre mapiyo piyo kendo bende kono Osiro chenro no endo mar Gor Mahia FC $2 million campaign ne gin mago kuma bende gin jotelo mag bede kata mago kuma gin branches mag club mag Gor Mahia. Kane otelnegi koda ka jakom margi migosi Karilas Onyango ne gisiro chenro no endo kod parono ne gochne ne parono endo bende koro kindene no oseromo kendo bende ne beni koro itime achiel kachiel. Jotugo bende kotelnegi koda ka Harun Shakava ma bende en captain mar tim no endo ne olero ni ber ma mondo gima kama endo timre ka gikwayo oganda mar mondo mi koro konygi chopo lekno endo mar $2 million mar mondo mi koro kony chenro mago eko mag club mag Gor Mahia. Team manager Lolwe Obondo bende ne otwa kod ka Lolwe TV kendo maendi bende kaka ne oloso kendo report ma loso ne chalo kamae. Chenro makawuono ne ochaki achiel kachiel kod club nendo mar Gor Mahia, mano endo mar Gor Mahia FC $2 million campaign ne okelo mano endo kanyakla riwruok mago eko mag jogo eko magin Johera mag Gor Mahia COC mago magin jotugo kotelni koda ka Harun Shakava kanyakla koda ka team manager mano endo ma team nendo migosi Lolwe Obondo. Kane giloso ne gisiro chenro nendo achiel kachiel kendo gikwayo mago eko magin Johera mag Gor Mahia mar mondo mi koro chiwre e dweche ang'wen mabiro mar mondo mi koro gichop mano endo ma en lek mergi mar choko omenda madirom $200 million mano endo e chenro masani koro ochaki achiel kachiel. A support wach mochaki mar pay bill 40 25 68 3 mar Gor Mahia FC kendo ageno ni gini wakogalo duto te wagolo $100,000 wach mar tabuni wabiro konye. Kutokana na hiyo COVID ime affect kwa countries zote, imetuletea shida sana. Ukiangalia Gor Mahia payments za bonus, salaries, kila kitu tumekosa, na bado tuna push ka team tuko mahali pazuri. So Najma Funds kuna initiative ya imekuja ya raise 200 million kwa 4 months. So Najma Funds wote ka unaweza toa hata 100 bob kusaidia initiative. Nafurahi kuongea na mashabiki wetu kila mahali wako, na there is a good news for Kogalo family everywhere all over the world. Kuna initiative imeanzishwa hapa, na I think with the challenges zile tumekuwa tukiface previously, hii inaweza tusaidia as players and as a team to achieve our goals. Ka a report ne TV mar Lolwe nyinga en Nick Okelo.